Asebiro Yesuna, akulora ni komanda. Agone Ruoth ni erokamano. Nyasaye malich miwuoro, Nyasaye ma jang'wono kendo jakech, motimo thuoloni mondo wawinj kuome, walam Nyasaye ka wachako. Nyasachwa kendo wuonwa, Ruodh polo gi piny, Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo, Lwanda mar Kalvari, jaler mar Israel. Erokamano Nyasaye moklo, Ruoth ma bade otimo chuma. Nyalo gi teko gi loch ni e lweti, rie badi mondo iwuo kodwa. Kaw thuolo mondo wawinj kuomi, kech onge Nyasaye machalo kodi. Nyasaye nyisri kuom gik mitimo, to piny ruodhi mondo obi ka dwachi timore. Nyasachwa kel winjo matut mar chuny ne jahera mar Lolwe TV ka thuolo ni Nyasaye iloso wachni yudo thuolo e ngimawa. Mironi maler wuo kodwa kuom wecheni mangima kendo moloyo chutho Nyasaye tim kodwa kambi nikech nyingi ler. E nying Yesu Kristo wakwayo. Amen. Wach mwadhi yudo kawuono wayudo e kitabu mar Isaya, janabi Isaya ochiko matindo auchiel. Wach Nyasaye mwadhi winjo wayudo Isaya ochiko matindo auchiel wacho niya, nimar osenyuolnwa nyathi, osemiwa wuowi, loch nobedi e lwete, mi nyinge miluongego ni Hono, Jabura, Nyasaye Maratego, Wuonwa ma nyaka chieng', Ruodh Kwe. Anwoyo. Muma wacho Isaya ochiko matindo auchiel nimar osenyuolnwa nyathi, osemiwa wuowi, loch nobed e lwete, mi nyinge miluongego nobed ni Hono, Jabura, Nyasaye ma jateko, Wuonwa ma nyaka chieng', Ruodh kwe. Amen. Wach masomo choma mondo mi arwaki e kinde mar paro nyuol Yesu Kristo. En kinde ma ji timo nyasi kod mor kendo Nyasachwa oketowa mondo wapar nyuol mar Yesu Kristo Ruodh polo gi piny. To mae kinde ma ji mang'eny nyalo nyieno wuodhgi kata ngimagi gi Nyasaye. Mae kinde ma ng'ato nyalo nono ni to ang'o momiyo nonyuol Yesu. Mae kinde ma ng'ato nyalo dwaro mondo orad gi Nyasaye kinyuolo Yesu e ngimane. Ondiki e Muma ni dhako moro, nyako moro ma nyar Bethlehem Juda ni miluongo ni Maria, malaika nolime aeto kone ni nyako ma jahawi, Nyasaye mor kodi. To wachno nobwogo Maria. To malaika owachone ni duto te nyalore kuom Nyasaye. Be nitie gima tek ma ditam Jehova? Wachno nogo gi Maria e twak e mbaka gi malaika Gabriel ma jaote mane oor. To kone ni winjo ibiro mako ich. To mae wach ma Isaya nokoro. Tem mumbe mag Injili wach nochopo kare. Ka malaika koro kele wang' gi wang' tielo kar tielo mondo wachno ochop kare. Muma lero ni Isaya wuoyo weche moko e wiye malo kanyo, lweny mane dhood Juda gi Israel kale. Lweny mane dho udi mag Naftali jokale gi parruok gi sand gi goch gi twech gi nyinyo mane otwegie. To e ngima Israel Muma lero ni ne gikiyo biro mar ruodhgi nyakwar Daudi mane biro gi ludh nyinyo. Jalne mane biro gologi e sand, e twech, e midhiero, e jela, e bedo wasumbini mag pinje ruodhi mamoko. Mae wach mane okelo Yesu. Kendo thuon wach yie madwa nawuoye gweth mar Yesu. Gweth mar biro mar Yesu. Ei birone wan gi gweth. Ei paro nyuolne wan gi gweth. Ei Nyasaye walo Yesu mondo omak ichne kuom teko Roho Maler ae onyuole kidruok, kido mar ringruok kod remo machal kodwa mondo ne masira gi chandruok mondo wan be waluli ng'any kata tielo mar Yesu Kristo. Muma lero ni Isaya janabi oneno wach mabiro timore higni mabiro nyime to wacho wach moro nadiera osenyuolnwa nyathi bang' konyuole to miwa wuoyi ok en aena nyathi en nyathi ma wuowi onyuolnwa nyathi nyathi ma wuowi e dhood Daudi ke Jesse dhood Juda emomiyo iluongo Yesu ni sibuor mar dhood Juda. Amena. Wachni nokelo gweth biro mar Yesu, nyuol mar Yesu okelo gweth ne koth Adam, okelo gweth ne dhano, okelo gweth ne nyikwa Ibrahim. Biro mar Yesu okelo dwoko mag weche mang'eny mane tamo ji yudo dwokogi kod nonrogi. To ma emomiyo Yesu nobiro. Muma lero nonyuolnwa nyathi, omiwa wuoyi. Yesu wuod Nyasaye yie. Tiende ni Nyasaye nohero piny to omiyowa wuode ma miderma. Isaya wacho nomiwa wuoyi mane nigi wuoro e kom duong' mane bedo e bad wuoro korka chich. Ma Muma lero ni ka Nyasaye chwecho to Nyasaye owacho ni Yesu gi, gi Roho Maler ni wachwe dhano e kitwa wawegi. Dhano nochwe e kit Nyasaye. To Satan jaang owete nowuondo dhano mogolo e dwaro mar Nyasaye mar miyo Nyasaye duong' kendo lame. To wachni emokelo richo e piny. To ma emomiyo Nyasaye owalo mondo onyuol Yesu nyarombo mar Kalvari, achiel mar apar ng'ama ler mar Israel, jal mane biro waro piny kagole kok Satan, jal mane biro dado dhano e twech mar richo, mar tho, mar chuny kod ringruok. Mi agone Ruoth erokamano kuom gweth mar miyowa Yesu. Yesu ja Nazareth, gimomiyo en wuowi ne imanyo ng'ama nyalo ting'o ludh nyinyo mane olal e dhood Juda. Juda emane wuon-gi ma Jakobo okoro ne ludh nyinyo ni ludh nyinyo nobed e kind tiendene. En e jal mane biro telo ne joka Jakobo. To nikech rochruok mane otimore e dhood Juda, ka jaduong' Juda obedo achiel gi chi wuode ma ginyuolo nyithindo, nomiyo tienge apar okalo eka Daudi ka Jesse omako ludhe nyinyo. Nyasaye nowuoyo ne Daudi ni anami tieng' mar Juda obed gi loch mosiko manyaka chieng'. Namba achiel, gweth mane Yesu okelo e dhood Juda ne oganda te mag jo Nyasaye en gweth mar loch ewi joloch te, gweth mar loch ewi joteko te, gweth mar loch ewi ruodhi te, gweth mar loch ewi wasigu te. Ludh nyinyo mar loch ni e lwet Yesu wuod Nyasaye. Mano emomiyo Isaya neno ni a e dhood Juda unuyud ruoth mane okel resruok e piny, unuyud ruoth ma en wuowi man gi loch e lwete. To ni Yesu ja Nazareth kane a ir wuoro malo mondo chop singruok mar dwaro mar polo gi piny, mar dwaro mar Jehova mondo okel jal manyalo reso dhano e twech mar Satan, e okol mag jela mag chunje magalagala. Muma lero niya, Yesu ja Nazareth ema ne polo owalo koting'o gweth mang'eny mar loch e lwete. Koro onge piny ruoth manyalo chung' e nyime, onge piny ruoth manyalo tawala Yesu, onge piny ruoth manyalo tame loyo, onge piny ruoth manyalo tamo Yesu Kristo wuod Nyasaye kawo mamlaka kuome. Yesu ema nigi loch, en emomiye mamlaka, polo miye mamlaka, pinyruodh polo miye mamlaka, duong' mar Jehova ni kuome, nyalo mar polo gi piny ni e tekone nyaka mag nam, ni e tekone nyaka e bwo lo piny, ni e tekone nyaka wiye te, ni e tekone nyaka rieko te, ni e riekone nyaka wasigu te, ni e bwo tiende, en ema wasike nigi nokete e bwo tiende. Sama Yesu osekawo loch, Muma lero ni Yesu ja Nazareth nobiro mondo okaw loch. Mano ema notimore chieng' onogo e Kalvari, sama Yesu nokawo mamlaka mar loch mar duong' mar nyalo mar polo, koyiengo piny, kokawo loch, koloko piny ruodhi, ma nyaka joma notwe, nyaka joma nosande, nyaka joma nochwade, nyaka joma nong'ado ne bucha muor. Kuon adiera, jalni ok dhano adhana. Chieng' onogo chieng' notimo mudho, chieng' onogo piny noyiengni, chieng' onogo lawe hekalu noyiech, chieng' onogo liete nobarore, chieng' onogo lwendeni nobarore, chieng' onogo Yesu ne kawo loch e nyim piny mar wasigu mag lang chunje magalagala mag Satan mag mudho mag ruodhi mag Satan mane ong'anyo e nyim Jehova nomagi mamlaka e loch mar polo mar ludh nyinyo mane nie lwet Yesu. Yesu ja Nazareth ratego ok odewre ok chal nade ni wach mane momako dichuo kata omako dhako. Wan gi jal mane ochiw, en e nyathi mane onyuol, en e wuowi mane owal mondo obi okel gweth ne dhano, kel gweth ne piny, kel gweth gi resruok ne koth Adam gi Hawa, joma Satan nomako ka sembe lela, ka omagi teko, omagi gweth gi hawi, omagi ber mar ngima. To mae momiyo awuoyo kodi ni wach Nyasaye mane owalo Yesu aeto mi Yesu gweth mar lor e piny mar reso dhano, nigi teko, nigi dwoko, nigi geno, nigi hawi, nigi gweth gi loch maduong' ni ng'ama chunye oyawre mawacho ni adiera osemiwa wuowi, osemiwa wuowi. Tiende ni ne wan nono, ne waonge gimoro, nomawa gige lweny, nolwer loch kuomwa, nolwer duong' mar Nyasaye ngima dhano, nodadi ap Jehova, nodadi ngima ma nyaka chieng', nodadi ogut loch mane Nyasaye oketo kuom dhano, mane omiye mondo otel e puodho mar Eden to tel e gik moko te, mondo en mobed gi teko ewi gik moko. To mae momiyo okel Yesu, ng'ama ler mar Israel, nyaromo mar uno gi ranyisi. Ok odewre nang'o matimore, ok odewre ni lweny chalo nade. Wach milero mar Yesu wuod Nyasaye, loch ni e lwete. Kata ji ogeno gik moko, jomoko ogeno ajuoke, jomoko ogeno kuom jomirieri, jomoko ogeno kuom jombafwa, jomoko ogeno kuom nyakalondo, jomoko ogeno kuom gik mopa, jomoko ogeno nyaka kuom majini. dini, jomoko ogeno kuom bilo gi ndagla, jomoko ogeno kuom nyiseche, to wan gi Nyasaye achiel kende mar polo gi piny, Nyasaye chieng' kod dwe, Nyasaye sulwe marieny e kor lwasi, Nyasaye ne man gi loch, Nyasach nam kod bar, Nyasach jowi jamuomo, Nyasach kifaru, Nyasach nyangumi, Nyasaye man gi loch gi teko, en e Nyasach Leviathan, en ema loch ni e lwete. We amiye duong' gi duong' moromo go nyaka chieng'. Ere gima chando ngimani? Ere wach magore kodi? Ere wach moloroni? Ere wach ma mayi kwe? Wan gi jaloch mane omi loch e lwete, en wuowi mokawo mamlaka mar loch kawuono omiye, en wuowi momi teko mar ludhi nyinyo mar ono, en emomiye ludhi nyinyo mar telo ne oganda moyie kuome modok e ngimane. Waluonge Joshua, tiende ni jawar mar piny, en e Yesu amina ratego, ng'ama lich mar Israel. Ere wach mineno? Ere wach ma chunyi wuoyi? Ere wach ma yeloreni? Ere wach mineno ka tek? Wan gi ruoth, kata ruodhi mage mati, kata gibed ruodhi makwiny, kata gibed ruodhi mager, kata gibed ruodhi ma jomirima, kata gibed ruodhi mokalakgi, kata gibed ruodhi mag rangeye, kata gibed ruodhi mag miere, kata gibed ruodhi mag kor lwasi, kata gibed ruodhi mag kor yamo, kata gibed ruodhi mag pinje monindo e liel, kata gibed ruodhi mag bwo nam, kata gibed gi teko, kata gibed gi rieko, kata gibed gi loch, wan gi ruoth achiel kende, jal mosemi loch, en Yesu wuod Nyasaye. Loch ni e lwete, tinende ni onego chunyi ong'ad bura ni ere ng'ama onego iyier, ere ng'ama onego igen kuome, ere ng'ama onego ilam, ere ng'ama onego ichiwrine, ere ng'ama onego idwar. Wach mangima ma Yesu nokoro ne Isaya, Isaya ma wuod Amos, adiera osenyuolnwa nyathi, osemiwa wuowi, ng'ama oyie Nyasaye miyo wuowi ei lweny ka lweny, ng'ama oyie Nyasaye miyo wuowi ei wach ka wach, ng'ama oyie Nyasaye miyo wuowi ewi wasigu ka wasigu, ng'ama oyie Nyasaye miyo wuowi makelo ngima, ng'ama oyie Nyasaye miyo wuowi makelo gony, ng'ama oyie Nyasaye miyo wuowi makelo dwoko e nying Yesu ja Nazareth. Kinde ni jolweny kata dhano timo mor mar Krismas, gimomiyo itime en gweth mar Jehova chiwo wuode ma miderma achiel kende ja Nazareth, chiel mar apar manowal, en ema en gi teko mar kelo dwoko mag weche matek, en ema en gi loch lwete mar loyo wasigu mag rangeye mong'iro lekegi, en ema en gi loch ewi thuonde gokela mag wasigu makedo, en ema en gi loch ewi ajuokegi bende magalagala, en ema en gi loch ewi juogi gojija kod lang'o gi chunye magalagala nyaka magodongo mumo. Yesu ja Nazareth ema en gi teko ne ng'ama chunye oelore, ne osechiw wuowi ne ng'ama dwaro, ng'ata ang'ata ma chunye oyawre ok odewre ni ok inyal, ionge pesa, idhero kata ichwe, ionge chia kata in go, nyathi kich kata ichi liel, gima dwarore en wach achiel, ni dong' diyier kuom Yesu, ruodh ruodhi mar loch, nyalo mar jonyalo, en ema osechiwe e piny ngima, ni iyudo warruok kuome, en ema iyudo chang kuome, en ema iyudo resruok kuome, en ema wuon ler marieny e piny duto, kata piny ruodhi moko mag mudho magalagala oramo to dinoni, to wan gi ruoth achiel iluonge ruodh ler, en ema kiyiere dwoko nitie kuome, en ema kiwale nyalo ni e lwete. Haleluya! Gweth mar Yesu, gweth mar Amina Jaler, gweth mar Simba Jakayuda, gweth mar nyalo mar Kalvari, gweth mar ono gi ranyisi, gweth mar dhoudi mane olor mayawre, gweth mar ng'wono ne joma onge ng'wono, gweth mar geno ne joma genogi olal, gweth mar loch ne joma lochgi olal, kata obed mana teko mar dichwo molal, wuone teko nitie, kata obed mana teko mar timo gigegi maonge, Yesu wuone teko, kata obed mana wach mogore kodi ataro momiyo chunyi ool, wach milero kelo teko, kelo geno, kelo loch. Wira Yesu osemi mamlaka, wach mwayudo mokwongo ni loch ni e lwete. Wach mar ariyo wacho niya, nomiye nying moloyo nying duto. Yesu miyalo, jal ma Maria nyo mako ichne e yor teko mar Roho Maler. Jalno ero omi nying molo nying duto, kendo Isaya wuod Amos koro nyingege monego wang'e nadier nying duto. Onge nying marom gi nying Yesu. Onge nying madipim gi nying Yesu. Onge nying madilo nying Yesu. Muma lero ni nomiye nyinge. Yesu ja Nazareth nomi nyinge. Nying mokwongo en iluonge Nyasaye ma jaono. En e wuon ono kod ranyisi. Muma lero niya, ng'ama oyudo nying Yesu, jalno oyudo ono. Iwach manade modwaro, ber gima chalo nade ka in gi Yesu amina, iyudo ono. Ber gima chandi mosetami mwomo, dimba dimba nying Yesu, iluonge ono. Mano e gima omiyo joma oyie ni ng'ato koyie timiye ruoth man gi loch, ruodhno endo nyinge nigi teko, iluonge ono. Adier ono gi ranyisi timore e nyinge, ok e nying jayalo, ok e nying bishop, ok e nying dhano, mana nying Yesu. Mina jateko, nyinge no kende ema chieng' moro achiel Petro ka Jona nodonjo e hekalu seche mag sa ochiko e tij ote adek, oyudo puthe dho rangach chieng' onogo. Yesu ja Nazareth nyinge notimo hono sama Petro wacho ne puth niya, fedha gi dhahabu waonge go, gima wan go e nying Yesu ja Nazareth, chung' mondo iwuothi. Chieng' onogo mina notimo hono ne pudhno e dho hekalu, puth oa malo ka Petro mako lwete noyudo teko. Kata mana sani Yesu miyalono nyinge en ono, ok odewore ni weche tek, ok odewore nang'o matimi, ok odewore ng'o magore kodi, ok odewore ng'o mathianoni, ok odewore ng'o molorore, ok odewore idong' kendi, ok odewore piny obagi, ok odewore ionge fedha, ok odewore chino odagi wecheni, ok odewore ni apino lal. Wan gi ono Yesu wuod Nyasaye achiel mar apar, jateko wuon loch, nyalo mar polo kod piny, jawuoth ewi pino, en ema nyaka chieng'. Kawuono ni kata mana jochiende winjo nyinge, sama giwinjo nyinge, chiende kirni, chiende tetni, chiende ringo a, to era nyinge en ono. Haleluya. Duong' gi loch odog ne Raboni. Nyasaye ma nyinge lich miwuoro. Chieng' moro rado gi Musa. Kone Musa ni pok ing'eya wuod Amram. Abiro nyisi nyinga ma ok ing'eyo. Duong' gi pak odogne. Nowacho ni iluonga Jehova. An e Jehova Jire, an e Jehova Nisi, an e Jehova Shama, an e Jehova Makadesh, an e Jehova Eloliom. Kata mana sani nying Jehova nigi teko, nying Jehova nigi dwoko, nying Yesu nigi nyalo. Ne ng'ato ang'ata moyie, choma choma nying Yesu. E wach mineno mokono, chomga choma nying Yesu. Gowi mineno chandino, chomga choma nying Yesu. Ohala mokwamono, chomga choma nying Yesu. Yore gi molororeno, chomga choma nying Yesu. Ne weri luonge hono. Hono tiende ang'o? Gima odhiero ng'eyo. Namba ariyo, nomiye nying. Iluonge jabura. Wan gi buche matek ma ji otamo ji ng'ado. Wan gi buche mag rangeye. Wan gi buche mag miere. Wan gi buche nyaka mag chuny. Wan gi buche manogo ka ji obedo e kom nyaluo. Wan gi buche manogo kokelo ajuoke. Wan gi buche manoywa e sutru gi bao kiwuoyo e nying ng'ato. Wan gi buche manoyal motamo nyiri moko neno maber, miyo nyiri moko babaya. Wan gi buche manogo mag anyuola ma ji obete kiloro ne ng'ato mondo ng'ato kik dhi maber. Wan gi buche manogo kiwilo nyota mar sulwe mar ng'ato. To wach milero kawuono ni Yesu iluongo jabura mayalo buche. Muma lero niya, kisomo Jorumi aboro ni koro onge bura kuom jogo man kuom Yesu Kristo. Kata buchi tek, kata buchi odhege iye, kata ibed gi buche doho kuonde miyale buche ma yware mapek, kata bed mana buch lowo ma ji larore, ma remo chwere, ma ji tong'ore gi bede. Ng'ama ochomo Yesu, haleluya, jabura maono, jal mabiro ng'ado buchi. Kata ji oweyi, kata ibed chi liel, ji oniang'ni, dhano ramoni, yuochi ok dwar ni maber. Choma choma Yesu, luonge jabura, wach mineno chandino, kone ni winjo, ruodhe ruodhi, bedna e kom, iwuoye wachna, bedna e piny, apimni kesna, an ok anyal kata manyo loya, ok anyal manyo jal manyalo bedo na okil, to wach milero mar Nyasaye maduong', Yesu nobedni jabura ma ono. Muma lero niya, iluonge Nyasaye maratego, tiende ni Yesu ja Nazareth en Nyasaye maratego. Kata ang'o matimore kawuono ni, amina jakondo mula, polo osewale gi nyinge mar teko, en Nyasaye maratego. Iwinjo Satan kata imako ng'ato, kata imako nyako, kata imako dichuo, kata imako kijana, kata imako jaduong', kata imako dayo, wach Nyasaye miyalo maratego mar mbaka, mar loyo, mar kedo, mar uno gi ranyisi. Wan gi Nyasaye maratego. Jowi jamuomo, Yesu akida, chiro loyo tho. Kata mana sani wach Nyasaye nyalore ne ng'ama oyie. Kata mana sani wach Nyasaye maratego no ywayo ng'ama omoke lak lak nyang', kata en e lak nyang', kata en e kema. Nyasaye maratego no nigi loch gi teko gi nyalo maduong' ne ng'ama dware. Muma lero niya, iluonge ruodh kwe, bende ywak, bende chunye lit, bende kuyo, bende weche richo kuomi. Wan gi ruodh kwe, Yesu ja Nazareth, en e ruodh kwe, en e jaocho maber, en e moywe pi wang' joma ywak, en e momako lwet joma odong', en e moketo ni mesa e mbele wasiki, en e mopedho mesa ka wasiki neno, en e moolo kombeni ma opiny e kindeni ma Krismas. Luonge Yesu, luongo hono, Nyasaye maratego, jaburano, en kende kende, en e ruodh kwe. Kiwinjo adiera ni gweth manade ma Yesu kelo ne kare ngimani, mondo irad kode, kaw hatua mar yie walam kuom wach mar nyalo mar Yesu amina. Kaw hatua igo chonge piny, ruodh ng'wonono, Yesu ja Nazareth, uma maumo lak jonyiero, kelo makelo gima onge, gola magolo ji anete, iluonge Yesu charan matwang'o gima oyiech, en kende kende ruodh ler, en emonyono yamo go kela, en emomako anga mag jochiende, en emogonyo joma Satan sando, en kende kende ema nokelo dwoko ne miere gi range, ne chwo kod mon, kata obed mana warruok, Yesu kele. Walam kodi Nyasaye kigo chonge piny e nying Yesu Kristo. Erokamano. Amena ja Nazareth. Umami ratego. Gogo jabura. Bednwa Nyasaye ma ono. Bednwa ruodh kwe. Ibednwa Nyasaye maratego. Ibednwa jabura. Mi loch gi nyalo gi tekoni onere. Kuom jal ma ywak, jal ma sandore. Kuom jal ma onge kwe ma piny oromo. Kuom jal ma jochiende olorone. Irar gi dhakoni gi dichuoni. Irar gi mamani Nyasacha. Irar gi kijana ma jochiende olorone matek. Igonye teko mag jochiende. Miye kwe jal madwa dereni. Miye kwe ma chuny piny ok nyal chiwo. Kwe mar polo gi piny. Mar ocho ma kuomi. Igole okol mag jela. Ichange kuom tuo godekre. Imiyo ne ng'wono kod kwe e wachni mangima. E nying Yesu Kristo akwayo. Amen. An ma wuoyo kodi, an Pastor Alfred Odoyo. Nyasaye otimo na ng'wono ayalo wachne piny Nairobi ka. An wuod Nyakach. Nyasachwa no, aluoro gik motimo. Nyasaye nomed ani malo kinde ni mwaparo nyuol mar Yesu. Tiyie Yesu nyuol e chunyi mondo ine gik madongo motimo. Antie piny Kibera Karanja, kanye minyalo yuda. Namba minyalo yudago en 0723 396805, mar Airtel en 0101 396805. Ka in gi wach midwaro mondo okonyi, Nyasaye mondo otimni ng'wono, waradi mondo walalre, kata kidwaro lamo wabiro lamoni. Nyasaye matimo ng'wono mondo ogwedhnau, gwedho Lolwe TV gi johera duto mag Lolwe TV gi staff e higani ka Nyasachwa miyo waneno ng'wono kod kwe e thuolo mar Christmas. Merry Christmas and a blessed happy new year in Jesus name. Amen. Asebiro.